konya gang'o ineno nikech jomoko wacho seche moko riembe bedo matek kumi riembe seche moko gin ber mage moko ma nyalo bedo weche mag riembo ndiga kata gik ma ndiga nyalo konyo godo ng'ato dende. Ndiga nigi ber mang'eny. King'iyo on your physical fitness, it is one of the best exercises ma ng'ato nya timo. Ma be inya tim kod ji kin gi ibed nyathi ja higni 3 ibed jaduong' mantie gi higni 70 wan gi members me club ma ukadho higni 70 to pod riembo ndiga. Mamino it is one exercise and one sport ma nyabedo practice at all levels and different ages. It helps a lot with flexibility mege our bodies. Then ngato be mayot. Exactly. To sani be tuoche ng'eny. Tuoche ng'eny madonjo and especially gi piny kaka tinde chal. Nyaka wabed jok ma timo fitness exercises every now and then mondo wabed gi ngima maber. To apart from that, ndiga konyo ji movement ma koni gi koni. Nitie ji mang'eny kabisa pile ma iboro mogoyo ka wuok dhi tich tiyo kod yo ndikni. Nitie jok ma ting'o gik moko kod ndikni ka gitimo go biashara. To apart from that, be nitie ndiga as a sport be provides jobs to young people. Kichopo kama koro wacho ni ndiga koro as a sport mane kama dwani mondo wachope ndiga gibedo sport. Kenya kaindi bi paro ni piem mar ndigni osemi pek nikech en mana wacho ni ng'enyne kidika ok oting'e ni Kenya gin mana weche mag adhula mano go mpira wantiere gi weche